Oyaore, arwaki e mbui mar Luo English Dictionary. Ma book mokwongo to iluonge ni Anyuola. Good morning and welcome to the Luo English Dictionary channel. This is our first book and it's titled Anyuola. Anyuola means family. So I want to take you through the book. It is very simply written and its purpose is to just introduce you into the Luo language. So let's proceed. Oyaore. Kawuono adwa nyisi anyuolana. Oyaore. Kawuono adwa nyisi anyuolana. Ma en an. Ma en an. Ma en nyaminwa. Ma en nyaminwa. Ma en owadwa. Ma en owadwa. Magi gin nyithindwa. Magi gin nyithindwa. Ma en wuonwa. Or ma en babana. Ma en wuonwa. Or ma en babana. Ma en minwa. Or ma en mamana. Ma en minwa. Or ma en mamana. Magi gin jonyuolwa. Magi gin jonyuolwa. Or magi gin jonyuolga. Magi gin jonyuolga. Ma en kwara. Ma en kwara. Or ma en kwarwa. Ma en kwarwa. Ma en dawa. Or ma en dana. Ma en dawa. Or ma en dana. Magi kwerewa. Magi kwerewa. Or personally you say magi kwerega. Magi kwerega. Good. So those are your mother, father, grandma, grandpa, and sister, brother. And now let's look at other people. This is Kwara, Dana. Then there is Minwa and Wunwa. That is my mother and my father. This is Owadwa. That's my brother. These are my sisters. This is Nyaminwa. That is my sister. And this is me, Ma and An. So An, Nyaminwa, Owadwa, Wunwa, Minwa, Dana, Kwara. If you extend the family and you marry, so you say Ka akendo magi ewedega. So if you marry, these are your relatives. Ka akendo magi ewedega. Ma en an. Ma en nera. Ma en nera. Ma
en jaoda. Ma en jaoda. Ma en wuoda. Ma en wuoda. Ma en nyara. Ma en nyara. Ma en mara. Ma en mara. Ma en jaduong'na. Ma en jaduong'na. Magi gin jonyuol jaoda. Magi gin jonyuol jaoda. Ma en yuora. Ma en yuora. Ma en semejina. You can also say ma en semejina. Magi wedena mamoko. These are my other relatives. Magi wedena mamoko. Magi wedena mamoko. Ma en wuonwa. Any paternal uncle is known as wuonwa. Ma en wuonwa. Ma en waya. Any paternal aunt is waya. Ma en waya. Ma en mamana. All your maternal aunts are known as mama. Ma en mamana. Ma en waya. So your husband's sister is known as waya, and your brother's sisters are known as yura. Ma en nyar wuora. Ma en nyar wuora. Ma en nyamera. Ma en nyamera. Ma en kwara. So your husband's father is called kwara. Ma en kwara. Ma en wuon ot. Ma en wuon ot or wuon oda. Ma en wuon oda. So those are the family that we have as of now. If you need this book, this is a free book. You may modify the contents to suit your context. You may request for more free ebooks from luoenglishdictionary@gmail.com, and you can find the video version posted on YouTube using the link www.youtube.com/luoenglishdictionary. This is a November 2020 edition, and thank you so much for watching this. Bye-bye.